Kinde maber kendo jero mar Lulu TV ageno ne iyudo yo makare kaka Lulu TV ma Indian kuku mar wach kendo odiochieng' ma kawuono dogo mbake weche gweko mag two thirds gender rule ma bende en wach madwaro ni mondo kwan mar joma mine bende obedi to moloyo lemo opogore opogore bende igone gi ombulu e pacho kaendi ma Indian wach moseyuare ma bende waseno kapok okale pacho kaendi mondo mi ochak ti kode kaka chik wadwa neno to wach ni inyalo lose e yo machalo nade kod wende studio obro moso kae to nyiso nyinge County ne gima ochung'ne e duol mar weche mag joma mine giki kae to biro dhi arweti studio. Erokamano Mos oganda. Ne janeno nyinga en Bernard Ogoi awuok e gwenge mag Kasipol Kabondo sana kipo gweng' mar Oyugis mandu kora chopo dala to gi boma kaya tiyo gi riwruok mar mine ma jofwambo kod keyo kata Association of Media Women in Kenya AMWIC kaka jata chenro ma achiel kuom gik moko ma wawuoye kaka riwruogno en kit telo mag joma mine pacho kae ma gidongere waluongo ni two thirds gender rule. Erokamano nya Bernard winjo kai wacho ni in wuodo Yugis manyiso ne kawuono wan jowuoto Yugis ariyo mantiere studio kaendi. Bernard arwaki gima dwaro mondo penje ni to un kaka AMWIC duol mosebedo ka kedo ne ratiro mag joma mine. Nyisa ni ang'o miyo loch mar joma mine moloyo piny mar Kenya osebedo kod ng'ikruok. Achiel kuom weche mwa sebedo kwa yudo kawa tiyo kuonde mopogore opogore en ni kitwa gi timbewa ok odewo joma mine pod wakawo joma mine kaka jok monego bed ni tijigi en tedo e jikon tijigi en nyuol gik machalo kama koro ok wanegi ka jogo ma bende onego bed ni bedo e mesa ma igolo e paro mag dongruok koro ma miyo yudo ka joma mine gin gisiko ket gi tenge to wa joma chwo mosiko kwadwa ni mondo wata weche mag dongruok e pacho kae kata mag ng'ado bura ewi gik mopogore opogore e gwenge modakie. Bernard to bende paro ni joma mine ni kod ikruok mar kawo lemo machalo kama nikech aneno ka kata kanyalo paro chino ko chande mikai mar migosi Raila Amolo Odinga mano mama Aida osebedo ka wuogi joma mine kendo nyisogi ni weuru bedo ni udong' chien pile pile un bende chung'uru mondo oyieru joma mine e kinde malach idwa mana mondo gin ogwelgi gibed nominated kata ogwelgi agwela ma ok gidhi mondo gipiem kod joma chwo ni an bende aromo chung'e kom. Aparo ni kopogore gi gik mawacho machalo kitwa gi timbe wago to kinde mokalo wang'eyo ni nitie joma mine mosewuok oko monyiso ni gin koda nyalo mar telo kendo mar chiwo pachgi ma gin bende pachgi no otie yore mag dongruok e pacho kae. Mak mana ni kinde mosekalogo wajo piny bende sikinyiso wani mine gin wasikgi giwegi koro ka miyo moro chung to wanene kaka en mana wasigu madwa thiro miyo machielo ok wanene kaka ng'ano ma bende oromo telo to samoro penjo moko penjo ne to kata nachuo mwaseketo lemo mag telo e ndalo mosekalo gite gin to ang'ono magisekelo kopimo gi joma mine ma bende osebedo telo. Aparo ni kinde mosekalo inyalo fwenyo ni nitiere Mikai Phoebe Asiye e gwenge mag Karachuonyo wasebedo gi Mikai Grace Ogot Mikai Grace Onyango to sani bende wan gi mine mamoko wasebedo gi Mikai Charity gitegno machalo kod mine machalo Phoebe Asiye gitegno kwang'yo gi yere kaka nyalo wacho ni gitegno pokwayo ka giwuok oko maber ma giwacho ni oyo wan bende kaka nyama machalo Phoebe Asiye ni kiwuoyo to en ng'ama ok abi dwaro buk mondo asom ni to Phoebe Asiye notimo abiro winjo ni Phoebe Asiye notimo achiel ariyo adek ang'wen dak wane ka mawanogo sani gi bende nyalo bet e books of history. Aparo nonego penjri ni to kwang'iyo yiero mar kaka Mikai Milly Mabona e gwenge mag Mbita osetima king'iyo nonro ne osetima nyaka ne obed nominated bank obedo nominated sani koro chung ne constituency manyiso ni jopiny no yiere achiel kachiel bende nitie gino mosetimo king'iyo ni to joma chwo man mosebedo e gwenge go osetima e kinde mane gintiere telo. Samoro wanyalo wuoyo kuom mine mamoko machalo Charity Ngilu machalo Martha Karua gin bende nyalo fwenyo ni nitie achiel ariyo adek magisetimo to mak mana ni weche magisetimo gi kinde ka kinde ok wanyis gi jopiny ok welgelela mondo wawach ni wawacho ni mine pok otimo gini lakini king'iyo miyo ma represent gwenge ma kama wanyalo wacho nosetimo achiel ariyo adek mopogore ng'ama notelo e mbele kamano. Wantiere kod sirikane mag gwenge 47 mana kwadhi koro kwa weche mag joma mine gi eki ok ang'eyo maler to kapani nitie ng'ama miyo manochung' e kom mar gavana yiero mar 2013 ne nitiere gwenge mag Uasin Gishu ne wantiere gi Mikai Dr. Margaret Kamani mano achiel kichake ng'iyo gwenge mag Machakos ne wantiere gi Mikai Wavinya Ndeti nitiere mine manochung' magwari mag te gwenge wa mag Nyanza ka e gwenge mag Nyanza e gwenge mag Kisumu ne nitiere Mikai Atieno mago achiel kuom mine manochung' ka dwaro kombe mag telo
Tango mi kwani no kata governors gi kidu to ganda mano yiero unge kata ngama miyo par ni wan kod sirikane magwenge 47 unge motel ne gi miyo we deputy governor mago nitiere unge nitiere deputy governor nitiere tawacho lemo mar governor unge kod ngama miyo kata chairman governor chalne kaka wawacho ni kata mane e kom ker ma pacho ka igi mosekalo pok wabedo gi ngama miyo to mane momiyo achako kumwacho ni kitwa gi timbe wa kaka jo Kenya kaka jo Africa kaka communities mopogore gwenge ma pacho ka pod wamako wach mar ne mine wathirogi kendo wasiko kata ka miyo chung'e achiel kuom charo ma mine nego gi resources nikech wan joma chuo samoro in gi low kamoro in business kamoro ma bende ipando kata ne jo odio ko ging'e chimoro kisetho koka fonyine kare laro moro nitiere miyo moro bende nengo kama chielo koro miyo medak go ni tendi thira onge gi low kata gi mone title deed nyiso ni onge gimo nyalo chwe lwete sama koro ji ochung'ne laro kombe cha mondo en bende oyudie manyonge moro manyalo timo godo campaigns ma koro magi bedo challenges ma mine nitiere godo to chung to gintiere kendo ginyalo telo gintiere kendo ginyalo telo ero kama na Benadi gima koro adon mondo dhi en wach mar the 2/3 gender wach ni eri en wach mosewachi ukiga chielo kiga reyo wach ni eri oselokore koro ka gima ochalo wera miso ni sasa ko wache to ngato ngimana ni en 2/3 gender to rumo gi kanyo ang'o makelo ng'ikruok e kalo paro machalo kama mondo bed kaka chik achiel kuom gen paro mag Kimilano rapani kinde mokalo ni kane wabunge nitiere higa dwe mar 4 tarik 28 mane gitero chik ni mondo mi ogone kura ne giwite oko tiende ni no go bed gi kura premier ariyo kod 33 to 195 manogo kura chino to e kura mar ariyo no dok piny saidi kuom 178 achiel kuom gik mane giwacho king'iyo gwenge machalo kaka northern parts of Kenya pod ging'iyo mana weche culture gweko mana achiel kuomgi king'iyo gwenge mag central bende mago pod challenges mamiyo gini bedo matek mondo mi okale kaito bende wasebedo gi wach moro ni gini expensive ni expensive ma bende okang'e wach ni to akanye to wan jofwambo kod kayo bende ma kendo oseti kod mondo wanyis jopiny ni gini dhi bedo very expensive to implement emadiera obiro kod lokruok mare ni tenda ni gimita mnyis jopiny ni koro kwa dhi watimo nomination to wadhi bedo gi representatives mang'eny to gima koro bedo marach sede ni wacho ni ng'eny ma representatives gibiro nikech mine ema dhi bedo nominated mang'eny taparo ni mano ok nyal bedo dieri higa mokalo ne nitiere nonro moro manotim gi riwruok miluongo ni Institute of Kenya Surveyors ne giwacho wach moro niya ni mondo mi wa implement 2/3 en cheaper moingo corruption ma wan godo e pacho ka tiende ni gimi bidwar kuom ja Kenya ka ja Kenya en shillings 50 kende e higa mangima koro ka ja Kenya golo shillings 50 e higa mangima to nyiso ni wanyalo implement 2/3 ma bende pod wadong gi omenda moko ma bende nyalo siro piny madongre maber tiende ni representation e Kenya ka ok kaw kata 1% mar budget ma pacho kai mano e gima neno no temo wacho koro nyiso ni wach moro ni odhi bedo expensive ni okane kumo wa NKG wawito pesa mang'eny e yore mag corruption wawito pesa mang'eny e yore mag Eurobond to wawito pesa mang'eny e yore mag siasa kinde ni nche IBC obukore ni igolo kwano ne go siasa tiyo kod weche mag campaign to koro kipenjori ni to ng'at chalo kaka governor idwa no tigi 400,000 e campaign to pesa ne modhi chamo higni 5 to krom kata na milion 400 pesa ne modhi chamo higa 5 ok dhi romo kata na milion 20 koro nyiso ni kare odhi yudo milion 400 ni kare MP bende keto ni kiwango MCA bende keto ni kiwango to pesa modhi chamo ndalo go teka ene telo to krom gi modhi timo godo campaign nyiso ni nitiere kumoro ma kosa donje telo obiro chwelo wete to nyiso no biro chwelo wete e yo ma ok ni kare koro parane ka ne wadino rode mag corruption gite muhakikisha ni campaign otime yo moriere ma chik bendo podho chik ma bende oishimu dwaro mag jo Kenya to nyiso ni ok obi bedo gi ywak moro ni keni dhi bedo expensive ni gini dhi bedo garama malo mondo mi obed kod telo maromre kindwa Kenya to gi joma chwe pacho kai nikech kwa wuoyo kuom 2/3 ok onyiso ni joma mine kende ni gini chiko mana joma mine gino chiko jo Kenya te tiende ni nyalo bedo kinde moko makoro wan gi
mine mang'eny e telo to chwo tin. Koro nyiso ni kochopo kindeno nyaka koro wachak watem balancing mondo wang'e ni joma chwo gi bende oyudo thuolo moromo e kuonde mag telo mondo gin bende gichiw pachgi. Katiba wacho ni not more than 2/3. En mana ni kaka wang'eyo sani ni joma chwo ema ng'eny e kombe mag telo e pachoka. Koro nyiso ni efforts duto mwamake en ni mondo wating' joma mine malo mondo gin bende gibed e mesa mar golo paro mag dongruok. Erokamano Bernard, dibed ni nitiere luoro mar telo mar joma mine nikech wach nyiri kaneno kaka osetere od bura to obedo shutdown kata ikwedo paro nyiri, dibed ni wana kaka joma chuo waluoro telo mar joma mine. Samoro anyalo mana wacho ni achiel kuom ang'eyo ni ng'at machalo kaka Mikai Martha Karua jiluore thoth joma chuo ne buokne nikech msimamo ma en go e rito chik. Ng'eni the rule of law ema nyalo rito piny. Koro kanyiso ni nitiere miyo manyalo chung' matek e weche mag rito chik, to samoro ji nyalo luore. Tapani mago gik monego wajiw ni mondo ng'ato ka ng'ato kanyalo rito chik, kanyalo chung' motegno e idea ma en go, e vision ma en go, to gik moko duto nyalo bedo makare. Kosiko inyisowa ni joma mine kene gibiro timo wanade, kene ichiwo example moro ni mama moro e gwenge mag Central kanine kinde mag ukoloni cha no keto joma chwo nindo piny kaso ochungi ko address. Tapani mago gik ma ok wanyal kete agiyo sani nikech mago mana yore mag medo hakikisha ni joma mine ok oyudo thuolo mag chiwo pachgi kuonde mag telo. To ini sama gender achiel owe oko, to nyiso ni nitiere gik moko ma unique ma ng'ama miyo kata ng'ama dicho ema nyalo wuoyo on behalf of jok mo represent ka. Koro bedo challenge sama waonge duol mar jok mamoko e mesa ma ing'ade bura mopogore. Erokamano Bernard, nitiere kombe mag women representative masani nitiere 47. Oganda moko osebedo ka giwuoyo to giwacho ni 47 osemi joma mine ni kare en loch mare mochako dwaro na joma mine. Wach ni nyalo wacho na moko nga chako wacho ni naneno poster moro e gwenge mag Narok. De chuo moro bukore ni owecho women representative abenane. Okang'e ni mago so kwa ni oyene de chuo gi ng'ama miyo ko ser mana mar mine. En mar mine. To en mar mine nikech gie sani mine ma namba gi ne piny e yore mag telo. Tiende ni kwa nyalo yiero joma mine kaka jo Kenya e debe. Moko rito mondo ni wagi kama koro kwan gi tinde ka koro mondo mi watim top nyiso ni ok obi bedo gi weche mag garama go namba 1. To anyalo wacho ni kombe 47 mag mine gin wabunge, gin kombe mag wabunge kaka joma wabunge moyiere constituency. Tiende ni ng'ama miyo moa e Homa Bay County kodhi e bunge, to gima mbunge moa Mbeta timo, gima mbunge moa Kisumu Rural timo, gima mbunge moa Nairobi West timo, ema ng'ama miyo moa e county cha bende timo. Onyalo kelo bill, onyalo debate, membo gol pache ka bill moro nitiere. Tiende ni otimo gimlo ni legislation kaka wabunge ma mana ni koro bende wamedo gi tich moro ni en gi special interest group mar constituency mar mine county ne mochung'ne. Tenenti gik moko ma unique ne mine ma samoro en bende mang' no wang'ene. Kwa gi gwenge moko ibro ka nitiere gik machalo FGM. Tenitero nyithindo ma nyiri nya. Nitiere gik machalo early marriages. Kao wakeni kapod gitindo kabisa, nyithindo nyiro kapod gitindo kabisa. Magi gik matimore gwenge mopogore opogore. Samoro bunge madecho chok bineno gini to nitiere ng'ama miyo mabiro neno ni gini real problem. Nikech sama gigi timore to nitiere iketho somo mar nyathi. Odhi okawe chon samoro bende odhi okawe gi jaduong' makoro ange chako gore to onge teko. Machiegni ni neno gwenge mag Narok bende jaduong' moro ma no kawo nyathi kapod tin. To koro ng'eni en jaduong' bende joge bedongo. Koro ka ng'ama nyako dhi omo pito budho ya ora kuchi chonde tena ogolo mana yawuote to dieme radar makato koro itere mana hospital. Mano koro ni gender based violence. Tende ni gik makamagi eki wabedo gi away ma ng'ato nyalo push agenda no. Temo mi wacho ni nitie gik ma unique ne joma chuo to gi joma mine. Tende samo bedo gi telo maromre to gigi duto te are taken care of. Erokamano Bernard, winji maber. Gima dwaro mondo koro walosi achiel kachiel en ni wacho ni kombe 47 nitiere magi eki mag joma mine. Ma bende wasemiyogi wacho ni ineno ka gisetiyo maber. Anyalo wacho ni gisetemo maginyalo. To samoro penji sami wacho ni kechano ka samoro in gi doubt ni gisetiyo maber. Wacho ni an gi doubt penja mondo nyis jopiny mowuoyo godo atemo mana duoko jopiny ni onego wayie ni gisetiyo maber nikech kane wayiero joma mine kombe 47 moko bende wayiero 16 e constituencies mopogore opogore pacho ka. Nitiere pogruok achiel.
joma nitiere constituency gin gi gimo miluongo ni CDF. Sama gin gi CDF nyiso ni en gi budget ma ka ang' obiro e gweng'u to ang' wacho ni uonge cho kata chucha rach to nyalo chwalo eti agulu moro to timo gimoro. Koro mi uneno gimotimo. Mar mine mowuok e constituency county gi pod en ywaruok nyaka sani nikech wan gi aguch gimoro mendo losi ni Uwezo Fund. To Uwezo Fund ni bende pod osebedo gi ywaruok matin nyaka machiegni ne ka koro incho megi thuolo mar golo omenda moro iye kanyo mondo gimbe gitim achiel ariyo adek. Tapani achiel kuom gik wanyalo wacho ni aseneno kuonde mopogore kiwacho ni samoro nitiere women sacco kaka mabe ang'eni asewinjo wach moro ni women sacco ma bende yudo ka women rep mar county no omako motegno kabisa mondo miyo gol joma mine otodo ma gintiere mar chancha mondo gi ohand gi ojiwre obed maber sama gin e riwruok achiel kendo ginyalo wuoyo kanyakla achiel ma ging'ad paro kanyakla achiel to mano gik ma SACCOs bende timo. Koro nitiere gik ma mine osetimo kuonde mopogore. Kamano nyabe nato bende iparo ni chik ni eri nyalo kale kapok wachopo yiero mar higa manyien mondo kwadhi yiero to wadhi kwang'eyo ni oyo open chik ma pacho kendo kata constitution wacho maber ni magi ma onego tim kama. Be iparo ni nitiere political goodwill mar kalo paro ni de ber ahinya kada wan gi political goodwill ma onge gi sani to onge koda king'iyo jo kod kata opposition kod ng'iyo sirikal onge tiende ni king'iyo sirikal manifesto mar Jubilee kane gidonje telo ne gindiko yanga ni gin achiel kuom gik ma gidhi timo en chiwo thuolo maromre mag telo ne joma chwo gi joma mine. Diere Uhuru kano chako telo cabinet mare ne nitiere sawa lakini bang'e kano timo lokruok mar cabinet waneno ni sani nitiere upungufu matin, sani nitiere dok chien representation maromre e kombe mag sirikal. To kaeto king'iyo kata na opposition ng'eni jotelo setemo mopogore lakini iyudo ka gini ni time atima ni mondo ne ni wachungi joma mine lakini goodwill chatonge nikech kata mane opposition kae sama ni go mbulu e kalo chikni nitiere wabunge mag opposition mane okotimo ang'o nokogo kura mondo kal chikni mana kaka nitiere mag sirikal ma bende ne okogo kura mondo kal chikni. To joma mine oromo kod Migosi Uhuru Muigai Kenyatta ne giromo kod Raila Amolo Odinga ma ogai mag riwruok mar Jubilee gi korgi nojiwo jobura ni oyo go uru ombulu mondo ukal paro ni gima nomiyo chako dhi okwer paro ni obura odhira ne to ang'o manotimo. Emomiyo koni political goodwill no onge gik momoke wacho ni mondo ne ni ng'ane ochungi joma mine ng'ane ochungi joma mine to king'iyo gi weche siasa kendo wang'iyo 2017 mondo jomino ng'ine wantiere lakini king'iyo matuti biro fwenyo ni ajogi gin ma jok maluorore alwora kaka kawaida to ing'ene ma en gima nie katiba wan mane wakalo e 2010 to ka en gima nie katiba to en constitutional koro onge to moro kuome nyiso ni tong' de nyalo kale sani de ber to nikech poko kale koro chono ne samoro kwadhi e doho mondo mi ng'adnwa rieko ni koro wache ko kanye nikech mano gima nitiere katiba ne wanyalo dhi e doho mondo wachi ni bunge ni okoluwore koda chik ma pacho ka mano bende aparo ni en atua ma osetim giesa. Awinji ogoi wach modwa tiyo godo no ka insa ni thuolo koro deka rumo en wach mara nitiere oganda ma bende wasikwa weyo kaindi kwa wuoye kinde ka kinde in persons with disability kata joma ni kod joma nitiere kod ng'ol mopogore jogi iki ineno ka gin to thuolo margi ni kanye e piny mar Kenya. Pane gima owinjore kabisa ni sama kata wawuoyo kuom chik mar 2/3 ma waluongo ni Constitution of Kenya Amendment Bill 2015 onego beni weche mag jomo ng'ol go bende ni kanyo jomo ojende bende ni kanyo tiende ni sami kalo chikna to mana achiel kuom lokruok ma yando tere e Senate ndalo mokalo machien ka gi mogwel Senator Judith Sijeny no temo amendment e chik mane dwale otero National Assembly mano keto ni e sami ng'iyo weche mag mine gi tiende ni ok mine kenda mine ka nitiere jomo ng'ol koro kik wawuo kuom mine to samoro joma mine mang no donji gin mana mine motegno ma iki jokalo 40 nyaka wang'eni to nitiere joma mine ma bende tindo iye ka koro mago gik ma nyaka sami kalo chito no bini keto gi e chike nikech article 100 constitution wacho clearly ni higni 5 tok kano se kal katiba no nego bini bunge bedo piny to ng'ado kalo chik manyalo miyo joma mine youth gi persons with disabilities to gi jok mamoko ma bende iluongo ni marginalized to bende represented maber to ma ok ni national level kende
nyiso ni nyaka affect county level. Yes, en mana ni after 2007 after 2013 chik mar 2000 at least no bedo maber e county level nikech article 177 obedo very clear no chiwo mechanism to mane gima achiel kuom gik midwa time chik monego bed ni kale bunge mondo kawo article 177 chakete article 98 gi 99 97 gi 98 article 97 wuoyo kuom chal mar National Assembly manyiso ni owacho kuom constituencies 290 kombe 47 mag joma mine eka nitiere mogwel 16 to gi speaker 98 wuoyo kuom senate ni chalo nade wan gi senators 47 moyier 16 mogwel 2 mogwel mondo represent ojende to 2 mogwel mondo represent persons with disabilities ma achiel kuom lokruok makoro mano onego bene timo tema no okotimore maber. Pero kama nya Bernardo wach ni mogik ne joma mine ka achiel kod jor bura bende kinde ka kinde usiko mana ka kwedo paro nyiri mar the two thirds ka ing'iyo gi achiel ka achiel kuma gileno. Aparo ni nikech sani koro wachiko yiero maduong' mar 2017 sama nitiere temo mondo mi kal chik nieri to bende wakuoyi kaka jago kura ing'eyo ni kiny nyanino nyalo dwaro telo ninu nyalo dwaro telo koro nyiso ni ine makego kura to kinyo kod wuoyo e wach mar ni gini expensive gari nyiso ni nyaka wuog oko yie ni mine bendo romo telo mana kaka joma chuo bendo romo telo koro sama ing'iyo jatelo ting'iye kaka jatelo ok ing'iye ni en miyo ni pok odhi timo gini ni gibiro timo anade nikech sama wachiwo excuses go to nyiso ni joma chuo gi ok wang'igi gi excuses go wang'eyo ni jatelo marach en jatelo marach to e chuo ma wan go gi bende nitiere jotelo maricho. Aparo ni Jeff nitie waseneno jotelo ma bende chuo miwacho ni no rape koro sama wawuoyo ni joma mine kiane lonyo lewni bunge kiane timo to wang'eyo ni nitie joma chuo bende timo gigi joma chuo gi bende mathoth wan gi scandals mag Eurobond mag koro nyisa jatelo marach en jatelo marach bed ng'ama dichuo bed mane koro wawuog oko to wayier jatelo kaka jatelo kata kamine mowuok oko to waneno koromo telo monyiswa manifesto mare to wayie mondo wamiye kura nikech kwa miye kura to koro kinyo kwa bichako wawinj weche mkinyiso ani koro wadwa nominate mine pe auchiel wadwa nominate kemi mine mondo kwa chiu to thirds mago weche mobroge kamano nya Bernardo kumcho po studio mar wagoni kana kumcho mondo walero chiro ka chielo weche go kuma two thirds ka bende Bernardo nyiso ni wuok e dwol mar Amoi ko bende kedo ne ratero mag joma mine e pacho kaindi ka wuok e Lulu TV ma indi neno kuma